Bank konyore osiptal Mama Lucy koro olero sigande nyim komiti mar od bura mar Senate ewi kaka ne giromo gi masirano. Robert Omondi olero ni nyau manonyisi gi osiptal Mama Lucy no okelo tho mar minode bang' nyuolo rude. Wycliffe oko miyo waler. En lit ma omako wuoro. Lit no omako Robert Omondi. Jalo mayande minode otho yo magala tho manyaka sani chich ni ne okel gi nyau mar jochiw thieth e osiptal ma Mama Lucy bore Nairobi. Mosenindo Morina Nyango ne oyudo gweth mar rude to giko ne chunye ne ochot bang' nyuol kendo dang' ne osiptal. Nikamuita kaambia nurse, kindly kuja uangalie mko wangu hii dawa imeisha, kama imeisha, so damu there is a backflow of blood inarudi sasa kwa pipe inarudi juu. So hapo nimepea ni attention alipita. At the same time nang'ang'ana huko na mtoto pia nyanya. I'm trying to cover the other one. Damu pia ndio ameanza kutoka. Then second round akapita sasa Kocho Mokangundo. And we have taken him to Mama Lucy Hospital. But please, can you hurry up? Because nobody will touch your son if no relative gets there. Ma timore e seche ma kamati mar thieth e od bura mar Senate temo chiwo geno ne familiago ni gibiro yudo ratiro. Our constitution is very clear that nobody shall be denied emergency medical treatment. Bado tutawaalika ikifika mahali mtahitajika ili tuweze kusemezana kwa pamoja na wale wote wanaohusika ili tuweze kuhakikisha haki imepatikana na pia kuzuia maafa mengine katika hospitali ya Mama Lucy. Wycliffe oko, Ramogi TV.